Kwe makende ne familia mare kabende ruoth omed keto chunye kama okwen. Sigana nero mabende podwa be omedo luwo odiochienge mabiro. Komachielo eni maheo johera 500 ne oriwa rus monywande mar yudo obok margi mopuodhi mar Kenya kaka achiel kuom chenro go ma sirikal okelo machiegni gi jopiny ma onge chudo moramora. Nyasi no motele kod Attorney General Dorcas Oduor komakore kod migepe sirikal mamoko oriwo chenro mamoko moting'o pim kod thieth maonge chudo, ndikruok mar opande, ombulu, SHA, obok mag nyuol e kind mamoko. Millicent Adhiambo gi ler mathoth. E alap skul primar ma Kanyateng e sub-county Manyakach, mayo johera 500 ne oriwo keny margi ayanga maonge chudo. E chenro mar sirikal motis ni huduma mashinani. Wasebedo kwa dakode kuom higni 13. Koro kawuono wariwo arus marwa kendo donjo keny maler. Wadwoko erokamano ne sirikal mar Kenya. Mor sirikal omed kelo gini pile kamae mondo wamak jogi motegno. In fact civil marriage ni berna kabisa nikech ok ochako med dhako kendo. Kopogore gi mano, chenro mamoko ma ichiwo ne jopiny nono maonge chudo oriwo ka upande, ndikruok e SHA, ndikruok kaka jagombolo, yudo obok mag nyuol e kind mamoko. Jaod bura Manyakach Aduma Owuor ne okawo thuolono mar nyiso mor mare gi piny owacho kod jotelo kowacho ni chenro makama kelo yot ne jopiny. You know, these things are happening because of the beautiful relationship we are having in the broad-based government. You've seen that we have a one-stop shop for all the government services. Attorney General Mapacho Dorcas Oduor mane otelo e nyasino oyango ber chenro makamagi ne jopiny. Nitie mon mang'eny maonge gi identity card, gionge gi marriage certificates, gionge gi birth certificates, gionge gi certificates of good conduct, nyaka nyithindo. Wabiro konyo mondo uyud gigo. And we want to affirm that under the bottom-up economic agenda, we have activities that should help the people. Komachielo, jagoro mongirore migao mar thieth Ouma Oluga korka kore to ne otielo ni chenro makama en achiel kuom chenro mag piny owacho mar chopo kare lek mar bottom up. Defilement mag nyithindo samoro ng'ato nero gi nyathi matin to gima lich ni parents giwinjre samoro gi elders to giwacho niya case we kik tere court. And while we are making them pregnant, we are also increasing their chances of getting HIV. And this, I tell you, my people must stop. Kane oloso elo jalup jatend piny Kenya Kithure Kindiki, Viscount Owuor ne oyango ni chal ni pek pod nitie e yudo chenro mag sirikal kaluwore gi kwan mag oganda mowuok oko ne yudo chenro makamagi. Mondo ni neni jopiny oriedo laini kendo chopo kar kaendi kar rombgi, mano nyiso ni nitiere ohinga moko ma pod waketo negi mamiyo services machalo kama ok nyal chopo e yo makare. Jodak, jotelo kaachiel kod jokanyo mawuok e alworano ne onyiso mor margi kendo puoyo chenro mar huduma mashinani. Wago erokamano ne government. An nabiro kawuono mondo amany passport to gi good conduct. Hawi maber ayudo good conduct but passport services ochor nyaka odiochieng' makiny. Pod wan kako chakore kawuono nyaka kiny the whole day. Mondo ichopi mondo yudi chenro ma sirikal okelo ne jopiny nono maonge gimichulo. Ka sirikal dhi nyime kod chenro mar ndalo 2 mar kelo chenro mopogore mag sirikal maonge chudo machiegni kod jopiny onyiso morgi kata kamano kwayo gi maduong' en mondo sirikal one ni chenro makamagi okel kinde duto mondo giyud yot. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kanyateng, Nyakach, Kisumu County. Kuom josiasa e duond bura mar ODM